ODM Tumba. Mano kanyo en county no ma Migori kabende wadwano adhi Kisumu wawinjie ahinya to kotenre gi yore magi tiyo godo e mbui uso bende wang'iye ni to marketing gitimo nang'e county ma Kisumu wadhi achiel kachiel. Agri omuhango an muluya to koro adak USAID to kaka adak USAID natiyo ga taskis lakini katich no rumo koro naneno ni okanyal mana bet koro ema achako wala mar lewni koro USAID kucho naneno ni we abi obunga kae mondo tim wala no mar lewni. Okay, ochumi masani oknidhi maber nikech ka customer biro nyiepo to wachoni ni launo en expensive koro nyaka reduce bei. For example, ntie manyalo ko biro penja ni launi pesa di ang'ise ni en 200 to ogolo 200 no. To ntie moro ma dhi wachoni onge 200 an gi 150 koro mokwongo cha ogolo 200 okao to moro ni wachoni onge 200 and gi 150 koro awene gi 150 mondo chieng' moro obi oduogi kaka bagen kamano 150 mano romo koro third customer kendo nyalo biro tang'ise ni 200 koro ng'eni ni mana kamano en mana wuoyo nikech kinyiso gite 200 ntie ng'amok nyal chulo 200 koro en mana 150. Okay, mokwongo kasekelo bel to kasechopo kode yot koro agole lewni te akawo mar kamera kando moko gi aketo kando koro like mar kameras ntie kuma atero nega mamok motiye jogo nyalo afford nikech bei en malo to koro mabei mapinyni akelo kanye kae koro mang'eni mabei ni malo ka emamiya profit mang'eny to koro makae ni en mana medo e profit no. Okay, for example inyalo dhi kawo bel mar long kata wachni mar nyathi koro ng'eni ok nyal ng'eyo gimidhi yudo iye en mana e bel no ing'iyo ga gi oko maybe kineno en black tineno en mada koro onego bed ni en mana colored lewni mabeyo colored eminyalo ng'eyo ni ma nyalo golo pesa maber. Okay, challenges gin like kwa mfano customer nyalo biro wacho ni onge gi pesa midwaro no en gi pesa matin koro ng'eni seche moko idhi nene ni uruma timi imiye launo to wacho ni pesa modong obro kelo kata kiny to sometimes okokel maybe kata olokoyo to ka en customer moro maber to kakiwene kamano kiny no okelo wacho ni balance ni asekelo koro en challenges en mana mar customer wacho ni en gi pesa matin owene kama kiny oduogo kelo pesa no koro yudo moro kokel to moro kelo to uchulo osuru e yo mane? Okay, ntie jok makalo ga kae kagi wacho ni gin jo ushuru koro wamiyo ga gi 30-20 mana kamano 30-20 kini the thing is pokaneno ga receipt ng'eni ng'ama bero nego bedni biro gi receipt lakini kaka an pokapenjo gini wach receipt lakini gibiro ga ka intie lewni kanyo to biro to ng'ise na habari yako mzuri sisi ni watu wa ushuru koro imiyogi ka en 20 no